Bende kawuono kaka odiochieng' mar dhialo dho mama adwani mondo mi oro te machuok na mama naria deka auchiel nono kata mane mbui magwa mag oganda achiel kachiel e mbui mar Facebook, YouTube kachiel koda Instagram koda X kotenore koda dholuo kata wach mora mora ming'eyo gi dholuo. Kendo adiro ni mondo ng'ato wachane ni thiring'inyi onyisa ng'o kata thiring'inyi en ang'o gi kizungu. Ka ok kamano nyakoromogi machiegni nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni jatend piny William Ruto telone oganda jo Kenya e yuago jakom machon mar duol mochung' ne yiero IEBC Wafula Chebukati e kinde ma anyuola mare oyango tho mare. Ruto yuago Chebukati kaka jatelo mane ochiwore matiyo ne piny Kenya gi chia kod adiera. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, anyuola mar Chebukati okwayo jopiny mondo migi thuolo mar yuago Chebukati ka gisingo mar golo ler malong'o ewi tho mare odiochieng' makiny. E kar kano ringre jomotho Mali Funeral Home Buore Nairobi, anyuola mar jakom machon mar duol mochung' ne yiero pacho kae IEBC Wafula Chebukati ochopo kendo yango ne jopiny ni mar Chebukati kod piny ni orumo. Chebukati mane otelo ne IEBC kuom thuolo mar higni 6 chakre higa mar 2017 ne ong'ielo rengo chieng' tich ang'wen jumani e kar saa 5 otieno e od thieth ma Nairobi Hospital bang' tuore kuom thuolo malach kalore kod jaloso mar anyuola mare Eric Nyongesa. Last night we were unlucky to have lost the former chairman of IEBC, Wafula Wanyonyi Chebukati. He passed on in hospital here. Anyuola mare okwayo jopiny mondo omigi thuolo mar yuago Chebukati ka gisingo mar chiwo ler ewi tho mare odiochieng' makiny. We are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow after the family has had a meeting. Kata odoko ni Chebukati osebedo ka tuore kuom thuolo malach, anyuola mare okochiwo ler ewi tho mare ka gisingo mar kawo chung' margi ewi paro matimone ringre mare bero e romo margi odiochieng' makawuono. He had been unwell and he was in hospital. He passed on just about 11 last night, and the family is yet to make a decision on whether they will do a post-mortem. Those are part of the communication I say we'll do tomorrow. So once the family has made a decision on whether they want to undertake a post-mortem, and once the family has also had time to talk to the doctors, then we'll be able to explain to the nation what may have caused his death. E dalagi e county ma Trans Nzoia, lit kod kuyo okwako anyuola margi kod jopiny mane pare ka jal manen kod lek mar loko ngima jopiny. Kwa masikitiko makubwa tumesikia habari zake kwamba ametuacha, na kwa hayo yote sisi hatuna la kuweza kusema, maana wakati kama imefika kusikia kwake kwamba ni mgonjwa tumeshasikia yeye anagonjeka, lakini imefika wakati Mungu amemchukua. Mbui mar tudruok mare mar X, jatend piny William Ruto otelo ne oganda jo Kenya kuom yuago Wafula Chebukati. Ruto oyuago Wafula Chebukati ka jatelo mane ochiwore matiyo ne piny Kenya gi chia kod adier. Ruto wacho ni tho mar Wafula Chebukati en lal maduong' ne piny Kenya. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende oyuago Wafula Chebukati kendo puoye kuom bedo siro motegno e chenro mag kelo lokruok e weche mag yiero mapacho kae. E korka kore, spika mar od bura Moses Wetangula oyuago Wafula Chebukati ka jakedo ne ratich oganda mane ochiwore mar bero thuolo mar demokrasia pacho kae. Jatelo machielo mane oyuago Wafula Chebukati en ogaye machon mar doho David Maraga. Chris Owino, Ramogi TV. Kapod wantiere tho mar Chebukati en ni mane en